devolution chakre. Gimaji achiel kuom gima japiny owinjo winji en ni ang'o momiyo counties yudo pesa mopogore opogore. To mano kelo lokruok machal nade e kuonde mag counties. Pesa kichiwo nitiere formula migolego makao into account factors mopogore opogore including landmass, population, state of development, gik machalo kamago. Mage momiyo iyudo ka Migori nigi 87 billion, Homa Bay nigi 85, Siaya nigi 74, gik machalo kamano. To debate ma wan go kawuono en ni pesa mosechopo ne county, effect mane mosebedogo kuom japiny. Mano e gima adwaro ni mondo jopiny owinji. Kwa chako, effect gi nitiere moko mabeyo to gi maricho. Ok gibeyo te. Mabeyo gin gik lokruok mosekel e yore mag somo, e yore mag pi, e yore mag nderni, e yore mag tich, to gi weche mag dongruok mana mag kor gweng'. Nitiere ji mang'eny mondiki gi county government. Jogo yudo mshahara. Ji machalo kamago oloko ngimagi nikech achiel kuom problem ma wan go e Kenya ka en koso tich. Momiyo devolution bende ne obiro mondo o address gik machalo kaka kweche mag koso tich nikech sama ji ondiki jogo ikawo kuomgi osuru mamano revenue mar sirikal, to bende jogo chiwo lokruok kata ne family gi, gin bende gin jok manyalo ng'iepo, pesa ringo e economy. Weche mag thieth, iwinjo kata ka jo Migori wacho weche mag thieth, mano was a devolved function. Nitiere kaka devolution pesa mosedhi e counties osekelo lokruok e weche mag thieth. Nitiere osiptende moseger e kor gweng', mose supplement osiptende mane nitiere before, mane koro ok nyal serve the current situation nikech population be grow. Kwa were gi weche mag pi, thieth, somo, gang'o, ECD go, nitiere gik ma bende osedhi marach. Achiel kuom gik mosedhi marach, iwacho ne devolution of create class moro e county. Nitiere jok moketo manoyudo positions e county government to jomoko ji mang'eny kaka en gima practical ni ji matin ema inyalo ndiki, ji matin ema nyalo positions. Koro nitiere elite mantiere counties ma gin bende kaka gi associate gi jopiny ni opogore. Mano emiwinjo ka Hillary wacho ni nitiere jok ma families mantiere ma gin e sirikal, jomoko onge. Mano go negative effects moko mantiere gi devolution. Other negative effects nitiere kaka counties ma cosmopolitan kata counties moko ma nitiere jok moko ma dominant to jomoko are minority. Mano affect county machalo kaka Migori, counties machalo kaka Busia kamago. Counties ailago gin gi social problems nikech nitiere jok moko ma feel ni they are not part. Okay? So inclusivity ni was actually one of the problems mane kelo weche mag devolution gi nikech nitiere a chunk of the population mano believe that they were not part of the government. Koro devolution was supposed to narrow down those gaps. Koro adwaro ni kawa wacho weche mag devolution gi, to question mabende wawinjo waduoke en to kuom pesa miseyudo regardless of time miyudeno, isetiyo kode nade? Mane penjo maduong'. Isetiyo kode nade? Kata obed mana obiro ni in January if the budget was due in June last year. Sami yude ni isetimo kode ang'o? And the answer to that ema duogo awacho ni I agree gi Zak matin ni ji mang'eny feel ni pesa no kosetiyo maber. Ero kama na inyama kama kaparo negi kanyo Zaki kapuka winjo pachi bende hodishe makawuono hinyisa kanyo ni governor e county mano makericho mano Eric Mutai bende nitiere nyim committee mar od bura mar Senate odoko penjo kotenre kod weche mag ECD wang'eni somb nyithindo